gino chal gima mori igni proche ke mori koso no ka era kamano but ing'eyo anaparo na as far as one agreement about wadire odiwa but gima osiepna ni raise bende ma make sense and ineno ka ochiw thuolo and anawacho na I'm a practical example ne an party leader na en kijana oken kijana ne en youth but pod en ng'ama tin but I'm very proud no bedo MP ko jagni 32 and no bedo mjumbe but ing'eyo chama wa maybe jowa moko manie chama ng'enjo wa gin joma tindo jatendo osetemo expose joma tindo and me being an example for one of them kachako kode katin wasudo atiyo kanyo sani omi luonga ni mheshimiwa so aparo ni gini enena bende bedo discipline ma osiepna ni wacho ne koyudo thuolo to tig thuolo no maber tachiwo ga example ma kama obi wacho ne joma tindo ongo patience in odiechieng' idwa chal Simon Makonde na idonji siasa wuok tich by tich adek idwaga ni bed ng'ama duong' by Thursday ichako koro pingo joma nyoro akie manye gin jotendi ka ok winjre matin isedari dhi opponent ne ichal ng'ama blackmail e bwoge so mane gik ma cartels chemoko some of our dreams but e piny ni patience en guma ber bedo kao thuolo ni marangon to apa ne ang' midwa igini kidwa long term tibedo patient kidwaro machiel ariyo mapile pile to ginen ogada pognwa ka